Moko kuom jogo makedo ne ratich oganda e gwenge mag Mombasa oseyo okang' manyocha jatend piny Kenya okawo mar chuogo komiti moyiedhi mabende biro nono jogo mane oyudo midhiero e kinde ng'anyo kendo sirikal onego chul. Giwacho ni nitiere bede migepe mopogore manyalo nono kendo yango jogo monego beni chulo mok chuog kamati kata komiti machielo mabende pod ibiro chulo omenda mathoth makore omenda mathoth mar timo tich machalo kod mano. Joja oko nigi ler mathoth kauke kaunti ma Mombasa. Kuna watu wa gazeti juzi ati hao waangalie wale waliumia wakati wa maandamano. Hiyo tu tunasema ni kujaribu kupiga kampeni ya 2027. Mano Bradley Ouna manja kedo ne ratich oganda katwani okang' mar jatend piny Kenya William Ruto chugo kamati mar nono jogo ma onego chul kaluwore gi ng'anyo mayando timore pacho ka en mana chenro mar timo ikruok ne yiero mabiro. Kama ni kuangalia watu wameumia ama wamedhulumiwa hapa Kenya, yataka iende back wakati wa uhuru. Watu wengi wameumia sana, hutaki kuangalia. Why are you doing it selectively? Because unataka ku appease the youth ambao wengi wao ni Gen Z, wanaenda chukua kura, waambie sasa nimwangalia mambo yenu, watu watalipwa. Kanegiloso Mombasa, Edwin Shamir mabende en jakedo ne ratich oganda koni nitiere riwruoge kata bede migepe manyalo tayo chenro makamano ni mar gin kod ripode duto ewi jogo mane ohinyore kod mago mane owito ngimagi. The reason why I'm saying we don't need a panel, already under the 2010 constitution we have an office, an independent office, Kenya National Commission of Human Rights. They have all the data, even the Defenders Coalition. They have all the data which shows how many people were killed, how many people were abducted. There's no need kuleta commission in the name of proxies ya Ruto kukula pesa ya Wakenya. Gikoni en midhiero ni piny owacho ne wuok oko ayanga mar rocho ratich jo Kenya yor chielogi kod magina kendo koro sani piny owacho nogono dwa tiyo gi usuru mar jo Kenya e lombo jogo mayande oyudo masira e kinde ng'anyo no. Hatukutuma the government waende wauwe vijana, wapige vijana risasi ya left, wakufe waende Kenyatta National Hospital, then akuja tuambie anataka pesa yetu from our taxes, from our own pocket, uende ulipe wale ambao wamejeuriwa. You cannot pickpocket a naked man. So don't come to us, we as the young people, who don't have jobs, who don't have empowerment. So we are telling you, we are not ready for panel, we are not ready for commission, for the compensation. You cannot do a compensation before people get justice. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Mombasa, and George Aoko. Gilipot ma joja oko ne wabedo kelo e giko mag weche manyien e yor